En gima wich kuot. Ka Auditor General nyalo fwenyo ni pes jopiny lal, to nyaka sama koro jogi ne dhi makoro luonge parliament ni, onge report moro amora ma wan go e gima sirkal osetimo about it. Ekech kama revenue mar sirkal dhiye, to nitie obanga ma pesa ni lal godo, onego bed ni sama ne jogi gike parliament, onego bed ni the government kata ministry concerned ne ogik bende kodgi kanyo ka nitie measures moset in place. Keche gima wuok e wach ni malongo e-citizen ka chal ni chik malongo moteno gini malongo onge, o chal mana gi sava moro mane ndalo moko wago e koko ma kane en jade Italy koso France, e joma nyalo yawe, e joma nyalo lore, to onge ni contract mobile gi ni ka giseuso go ombulu ginyalo yawo nugodo e Kenya ka. Kurma ka e-citizen bende the developer muchako beda awarded the contract, to ene monyalo yawe, to ene monyalo lore, to ene mobo kwale. Kuru chal gima wake gima otimo. And anyalo wacho ni Kenya ka wan gi pesa mang'eny. Tabu mwabedo go maduong' e Kenya ka ni pesa wagi pok wabedo gi teko mar siro yo ma pesa gi inyalo rit godo kata ginyalo tiyo makare. Kech king'iyo kabin pesa miwacho ni lal kacha, onge tiende kata nwadho manyi loan nikech pesa walal mang'eny moromo timo gik moko mo manyo loan matino tino kodo timo ko Kenya ka. Tiwe gi opowe odhi adhiya, to jok mabo miyo jogi tich be ng'am winj ka complain matino nade be onge. Koro kama idwa nego gwang' kosi nego gweno, chal jogi chal gima ng'ama nomiyo jogi tich ni is part of the problem. Sirkal nyaka nyis jopiny ni gin e yo moro ma ginyalo rito go mwandu mar jopiny. To kwa bedre sirkal makata onyis ni obanga nika kech Auditor General audit report masani ma gima higni mosekalo manyiso ni gini gima osebedo kadhi nyime ma by now kane jo pak wegini onego bed ni sirkal ose counter ka gikono jopiny, gi restore confidence ma jopiny ni magi ma notimore to wasetimo ma makoro magi makoro timre sana. To ling mar sirkal nyisa ang'o koro? Ng'ama ging'eyo gimoro, ng'ama ong'eyo biro wacho ni sirkal the implementers kata jok no award the tender e joma richo kata gini timore ka ging'eyo. Nitie obanga moko ma ok onego bed ni koro gik sama ineno mogike nikech Auditor General ok wan go kamna mondo mi complain. Wan go Auditor General mondo bed ni copin point to correct. Copin point to correct. Ok onego bed reduced ni wadamna bed no lament. Onego bed ni gimoro amora mobiro mo Auditor General osefwenyo ni problem ni ka tikawo action. Problem ni ka tikawo action. To kineo gika mineno gike ni makoro ino ka Deputy Auditor General is helpless, but you report publicly. Tino ka onge ng'ama kawo report no serious. Then the rot is too deep. Ka en fuok ma osebedo maduong' ahinya, wakili Peter Osaga.